Kawuok e ikruok mag tuke mag chan wadhi nyime gweche mag tuke kama tim mar Acakoro biro ting'o nying Kenya e tuke mag nyithindo ma ikgi ni piny mar 13 e piny mar China juma manyien. Tugono mar juma achiel biro kelo kanyakla timbe mathoth manigi lony mar ariyo tuke mag adhula kama bende biro miyo nyithindo mawuok pacho ka yudo thuolo mag riwore gi timbe mawuok Europe. Kenya nitiere pool A kama bende oting'o timbe kaka China, Spain kaachiel gi Thailand. Team no biro wuok e pacho ka tarik 20 dwe ni. Today, since we came on Monday here, so I think we were prepared well, so we are ready for the tournament. We ensure that we scout the best players from all over the country, equip them with the best resources, human resources and physical resources that they need to succeed in their dream, which is football, because we want to have the best footballers around the world globally and scout them outside to the big teams